deko bila ochamo magina motho industrial area en gino malich ahinya mos ahinya kuomgi. Ajuma Sonko wuod ahero neno wa live kowuok Londiani, erokamano ken Londiani mos nomina uma, erokamano ahinya. Marco Willie Dantes owacho ni wantiere iye ka, owacho ni kot kila kitu emantiere no hall. Engineer Albert Mano Gilbert Makadika Jakabar mar Nyakanguru Kibigori Rupiny en present. Engineer Lazaro Kanyambok ote mari bende ntiere ka. Oriti masani chenro ne mar Rupiny mabiro ng'e jothumbe wa. Kauno watu wak mana gi DJs. DJ gi Kiswahili nyingi ango. DJ gi dhuluen. DJ chabele wale kadier. Pero kamana inya kwa rabu gajwa. Jatangolo. Oriti masani nyasaye bodo oritu ka oritu chenro mabiro kendo. Rekora Clemens. Jatangolo. Kik iti kod sabunde mateko gi ng'eny kiluokori. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Kata sim tupo site. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyabama nyote kotiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekana mezubana na chekia kisubari ya mambaru mekana meja. Miel manyasani. Wasunge kando hapa ni kudensi. Kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro, Lind Ramogi, kod DJ Kolo, e thum Dagmor. Geso ka ngeso, Sabichu Tieno, mana e Ramogi TV. Bwana wangu mitakuimbia. Mano doko pamo. Wangu mitakuimbia. Mano doko miel. Yae, mano doko pako. Mi Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo, kokikore gi jaseme. Ken the DJ, kod wuod Karungu, Jilo Jamwaka. Mayo Injili Mit. 3, 2, 1. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag Wayudo weche mamuro nyithindo kaka talanta, tuko fulda kimaso, kitendawili, koda lunga. to chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, ganwa sigani mamitna, chuo gik moko.
kod tedo. Turuko donge suka wangi. Lox ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero Ngeso. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number one studio enaria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of rumba. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Ma en chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Kanyasoro dalawa mitmara tari wacho ni mitasali pekmeli watio mate kijoka nyana nyando atinyaka milambo. Luongani DJ Local Instrumental one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Japo tuna tofauti, Kila moja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane. ushirikiano wetu. Tuinuane. Na ukaribu wetu. Tuinuane. Tuinuane. Tuko pamoja. Maishani. Tuinuane. Tuko pamoja maishani. Tuinuane. But I never seen many faces, many races. I've come through many places. DJ but I V. never seen a sky so DJ V. mind and so free and so whole, yeah. But I never seen a sky so blue. Jojo, giddy maji maji, and the 6 SA Groove Machine, come on, D-Rex, one. Junda na mi, inego wato ok nege, imaka go wato ok make. Dene, yote to kwalo pesa wa ebengi,